Oimore nyikwa Ramogi une wang sai chenro maro oimore saa 3 e wang'e chap seche mokelo ni weche manyien. Chenro mar buch jopiny ka oyueyo kawuono mar Eid, lakini weche manyien to nyaka wakel nui kendo Nyasaye oyieno wachopo kaendi gi Winnie Adoyo men jaloko marwa nyar Kanyada. Anto nyinga Trevor Ombija janding opanga janyakach dendo nombija taya nyakwar guok kochap pesa. Magi weche manyien mawango. Jaod bura mambere North Geoffrey Ruku koro chugo paro mar chik mabiro rido chike mag kedo gi jong'anyo. Kwa hiyo saa huyu mtoto anaitwa Shanteli akalia kwa uchungu akaniambia kimama Jeni naomba kuja nisaidie. Asa si kwa na venye naweza msaidia, mlango wa bedroom ni kama alikuwa amefunga na kifuli. Kuangalia kwa dirisha moto imeshika, gasi na nuka. Miyo moro Kajiado nego nyithinde ariyo bang' wuon pargi medo dhako mar ariyo. Wito wetu ni kwamba tudumishe amani katika nchi yetu ya Kenya, tuwe na upendo, tuwache mambo ambayo kwamba yatafanya nchi ya Kenya kuwa katika hali ya mivutano. Jodini Islam mapacho kaendi obedo kanyakla maringo nyasi mar Idul Adha ka ote mag kwe kod achiel mar oganda omed jiwo. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV ka dwaher winjo pachi 2-3-6-0 kaka inyalo yudo wanyiso ka minene Ramogi gi nyingi bende. Okenge mag rakruok gi jong'anyo, jood bura mag Kenya Kwanza koro chano timo lokruok ne chik matayo ng'anyo e pacho kaendi. E paro mar chik mochwal kod jaod bura mambere North men Geoffrey Ruku, jogo machano ng'anyo biro kao ting' ponono ni ng'anyo magi okelo lal mar ngima, rochruok e weche mag ohala kata lal mar johala oyude kinde mar ng'anyo no. Kaka Chris Owino leronwa, jomobago kata odhi e ng'anyo ma chik okopuodho bende ibiro twe jela. E gino madhi kelo gwandruok machielo e kind piny owacho mar Kenya Kwanza, riwruoge makedo ne ratiro mag oganda kaachiel kod riwruok mar Azimio, jaod bura mambere North Geoffrey Ruku chano chwalo e od bura paro matimo lokruok ne pen chik kare 37 matayo kaka owinjore bag ng'anyo e pacho kae. E lokruok makamano, jogo ma uluongo ng'anyo biro kao ting' poni ng'anyo margi okelo kethruok mar mwandu, rocho chenro mag ohala kaachiel gi lal mar ngima. Mabiro bang' piny owacho mar Kenya Kwanza seyo ng'anyo mag Azimio e kinde mokalo, ng'anyo magiwacho ne oketho mwandu mathoth mag jopiny kendo weyo johala gi lal maduong'. E lokruok makamano, jogo madhi e ng'anyo ok bi yienegi mating'o gimoro amora kata otas mondikie weche, wacho kata wero wende manyalo siayo jopiny e wi pogruok mag dhoudi, dinde, kit chwech kata dhok ma ji wacho. Jogo matimo ng'anyo bende ok bi yienegi mar rwako lewni maket kod uniform mag jolweny ma pacho kae kata abuog rombe maumo wang'. E kwayo mar bago ng'anyo, joma chano timo ng'anyo nyaka ler ne tendo bila kuonde ma gidhi bago e ng'anyo, seche mag timo ng'anyo kaachiel gi yore magichano luwo e kinde ng'anyo makamano. Kaka yo mar neno ni ng'anyo otim e yor kwe, jogo machano timo ng'anyo ibiro dwaro mondo gwel jorit maggi madhi konyore kod obila e kinde ng'anyo makamano. Kata kamano, wach machielo madhi kelo paro mopogore opogore, apisa mar obila e lemo mamalo mar inspekta nyalo wito kwayo mar ng'anyo poni oyudo ni ng'anyo makamano dhi ketho chik kendo rocho kwe. E kindeni, ratiro mar bago ng'anyo nie katiba kendo piny owacho onge kod ratiro moro amora mar tamo ng'ata dhi e ng'anyo kata luongo ng'anyo e pacho kae. Okang' makamano ineno kaka chenro mar duoko piny Kenya loch mar KANU, kama ne piny owacho nigi teko mar kumo jopiny timo ng'anyo. Poni jo od bura puodho paro mar chikno, ng'ata mabiro bago ng'anyo kata yuore ng'anyo ma ok opuodho e pacho kae ibiro miyo twech mar higa achiel. Lokruok makamae ineno kaka temo olo koyo kuom jobag ng'anyo, to ahinya e kindeni machich nitiere ne riwruok mar Azimio biro bago ng'anyo e wi pek mar ngima. Magitimore e kinde mogai mar Azimio Raila Odinga ne olando chieng' tich ariyo e romo ma Kamkunji ni Azimio nyalo duogo e ng'anyo mar sundo piny owacho e wi chik mar omenda mar 2023. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kwa kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto miyo jagoro mar duond bura mar UDA men Cleophas Malala kod jotelo mamoko adek thuolo mar donje buche jotend migepe pacho kaendi. To kata kamano, okang' makoro kawo gi jatend piny Kenya no ineno ka ma odhi ataro gi chike mathuru kaendi. Lydia Okeyo miyo ler mar wachni.
Paro mopogore opogore koro medo nyuolore bang' jatend piny Kenya William Ruto keto jotelo ang'wen gothuolo madonje buche mag jotend migepe ma pachoka bang' jotelo go chawo muma e kar jot ma jatend piny Kenya. Jotelo go riwo jagoro maduong' ma duond bura mar UDA Cleophas Malala, jang'ad rieko e weche mag uchumi David Ndii, jang'ad rieko e weche mag arita ma pachoka Monica Juma kod jang'ad rieko e wi weche mag ratiro mag joma mine Harriet Chigai. Kaluwore gi katiba ma pachoka kare 152 yango malong'o jokanyo mag buch tend migepe kama oting'o jatend piny Kenya, jalup jatend piny Kenya, Attorney General ma pachoka, jatend jotije piny owacho ma bende en jagoro mar buch jotend migepe kod jotend migepe duto mathurka. Okang' makama chal gi mano mane jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nokawo mano mar yiero Raphael Tuju kaka jatend migao ma onge gi migao. E romo manyoro no bagi mar jotend migepe, winjruok nyo bedo mar chugo komiti moyiedhi ma winjore onon midhiero mar gope ma e bandho sirikal mamalo kod mago mag counties. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migao mar somo Ezekiel Machogu onyiso jotend sikunde mondo mi omed mana dewo nyuok kolero ni piny owacho biro temo kaka ginyalo mar chwalo negi omuom e seche mowinjore. Machogu mane oloso Mombasa e romo mar galamuru mokelo kanyakla jotend sikunde mag sekondari pachoka, kata kamano koni gichano timo lokruok e chenro mar chwalo omenda kuma kwan mar 50% mar pesa ibiro chiwe okang' mokwongo. Jafwambo marwa ma Mombasa George Aoko nigi ler mar wachni. Romo mar jotend jopuonj mag sikunde mag sekondar madhi nyime e kaunti ma Mombasa ne odonjo odiochienge mar adek. Twak mar deko kaachiel kod nok mag omenda michwalo e sikunde ne ochacho e romono, kuma jatend migao mar somo Ezekiel Machogu ne osingo ni gichano time lokruok mar chwalo omenda no mar neno ni sikunde yudo yot. We want to get back from the current quarterly system to the ratio of 50, 30, and 20 going forward. And I think the Treasury so far is in support of that. Jatelo no ne onyiso jopuonj mondo mi ode mana nyuok ka bende ojiwogi mondo mi gibed ka gitimo nonro kapok ginyiewo mwandu kuom jogo ma uso negi. So you can see the very tight circumstances in which we are operating. But one thing that we want to assure you is that we are coming out of this. All is well. Kindly also do a proper market survey, because I know you are also operating on a very tight financial situation, so that you are able to get the correct figure. And I think we have all agreed that we work together so that we don't underfund anybody, neither do we overfund anybody. I can tell you that as we stabilize the economy of this country, we shall make sure that we do actual capitation. That if we say we are giving 22,224 to a kid, it is what comes to your account. We promise that that is where we are going. Kata kamano, jopuonjgo ne okwayo migao mar somo mondo mi omigi thuolo mar medo school fees ka gikoni nengo mwandu to chutho chiemo ma itiyogo e sikunde sani omedore malich mokalo. Many times the government has indicated that secondary education is free, totally free, and we are not expected to charge anything. I want to tell you today, sir, it is not possible to say that we cannot totally charge nothing in our institution. Because some of the institutions rely entirely on funding from the Ministry of Education. At least in boarding school, parents pay some extra levy. Day schools, we are not supposed to charge. So that's why we were asking that probably they need to allow us to increase the fee we ask for lunch because of the differences in prices. Midhiero mapek magikoni gisebedo ka gikale en bedo gi jopuonjre sikunde maonge pesa ka jogo machwalo mwandu mopogore sikunde go bende bandhogi. E seche gogo migao mar somo ne komachielo koni giseketo kange mowinjore mar neno ni gikedo gi wach kuo mag penj mosebedo katimore. We propose that the Ministry of Education considers to increase the capitation
from the current figure of 22,244 we had proposed last year to 30,000 shillings. All schools have their own challenges. National schools have their own challenges. County schools have their own challenges. Sub-county schools have their own challenges. But when you look at it generally, every school has been affected because of the high prices of foodstuff. Romono biro dhi nyime nyaka chieng' tich abich jumani. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wadongane weche mag sikul ni moko kuom jonyuol koro kwedo chik mar piny owacho mar kumo chenro mar daro jopuonjre masomo e skunde mag sekondar ka iterogi e skunde mamoko e dier tam. Jonyuol wacho ni piny owacho onego ket jonyuol thuolo mar dalo jopuonjre e skunde sama gidwaro. Simpros Okinda ne oloso gi moko kuom jonyuolgo. Jopuonj kod jokanyo mamoko odhi nyime kod twak ewi bero chenro mag somo e romo ma jotend jopuonj mag sekondar ma Obagi Mombasa. Achiel kuom weche ma osekelo mbaka en okang' mar piny owacho kumo chenro mar daro jopuonjre mag sekondar kitere skunde mamoko e kor tam. Jonyuol ogolo pachgi ewi wachno ka moko kuom gidwaro mondo piny owacho owenegi thuolo mar daro jopuonjre sama gidwaro. Giwe jonyuol thuolo ni ka dipo ni janyuol ofil ni skul ma nyathi some, nyathi ok nyadhi mbele gi somo nikech pek mar ngima mantie ma waduto te wang'eyo. Giwe transfer mondo mi otim ne janyuol ka dwa ni nyathino dok kata na dala kuma machiegni gi dala monyalo afford. Wawe mondo mi gino tim. An gino kumora nikech koro wanyalo uonde kata matin ni koro sani kaka koro chumi oidhoni kaka no se financial bill no se bedo past koro ngima ma town oinga kata oingo owetena matindo koro ka aduoko gi koro tam mokongo rumo koro adwani mondo gidog gisom dala kama maisha koro ngima koro bedie ginyaka yudo alot moro mowuok e puodho koni one town kana kwa nyiewe. Ine wuon nyathi dak mi nyathi ne mitiyo ine daily bread ngima ni olal iduoki dala bag rasidi iki nyathino dhi dong gi ng'a e skul kuno maborite. Koro nitiere gik moko magara kaka jo expert mag Ministry of Education maka gitimo nyaka gikaw pach jopiny. Moko kuom jonyuol ywak ni gidaro jopuonjre kalore kod weche masik muoch apoya nono kendo chunogi mar golo jopuonjre ka gitere skunde mamoko. Dhano tho, dhano tich rumo negi, dhano koso tich, kuonde ma ji tie riembe ji. Nyithi jogi duto te karibu gin 65% or 55% gidwa bedo dhoudi. Udwa nyithindo donje kuoto donje nyasore to donje chode. Sirikal konyuru jopiny. Samoro ifwenyo ni nyathini e kor tam ifwenyo ni nyathi performance ma nyathi odok chien. Tifil ni dwa transfer to another school. But koro ineno pek be kaluwore gi chik moketi ni ok oyie ni mondo iloke. Koro gishuno ni iwewa nyathi kanyo even though performance ne pod dhi bedo dismal. Jagoro maduong' mar Kupeta Kelo Misori wacho ni thoth jonyuol osebedo ka tiyo marach gi thuolo mar daro jopuonjre sama gidwaro gima osechocho chenro mag somo. Iro ka ng'ato chako skul first term bosomo kata 2 months to ka term no pok orumo to odwa dhi e skul moro ochako some 1 to 1 kata 2 months then ochako dhi another school nikech freedom momigi mondo gi abuse ko process mag transfers mag somo. Kata kamano Misori wacho ni nitiere jonyuol moko mibiro yienegi daro jopuonjre kor tam kalore kod pek mar gimomiyo idarogi. Nitiere exceptions moko manyalo timore, for example ka parents otho to ne gidak e town koro onge ng'ama dagi nyathino koro mano endo gin gik ma the law kata policy ok nyal tamo mondo nyathi obed transferred. To ka ber to nego bed nyathi tieko higa mondo ka osetieko higa ni to kodonjo skul machielo to koro some en gima nyalo bedo followed. Director mar somo mag sekondar Paul Kibet nyowacho ni daro jopuonjre kor tam chenro mag piny owacho mag chiwo omenda mag somo ne jopuonjre e sama owinjore. Simpros Okinda, Ramogi TV. Wakanyo ni miyo moro e kaunti ma Kajiado wang'o gi mach ma onego nyithinde 2 bang' bedo gi ich wang' nikech jaode okendo dhako mar 2. Nyithindo 2 go ma achiel jahigni 10 to kod machielo ma jahigni 2 no wang' motho ka min gi no bende no yudo hinyruok. Jafwambo marwa Diana Olonde miyo wach ni maler. Jodak ma gweng' ni nochiwo gi kuyo kendo moko kuom gi ne chalo manigi paro matut. Kama ne nigi ot mane oting'o miyo, wuoro kod nyithindo 2 koro nodong' kawuok mana iro kendo kata kit nyithindo mane owang'e masirano ne ok nyal fwenyore.
Wachore ni miyono ma hike ni e diere kendo moyang' nyinge kaka Salome Williams nolorore kod nyithinde ot kendo bang'e yawo gas matedo eka notiayo mach. Kata obedo ni nyithindogo noywak mondo konygi, jirendego lero ni onge yo mane ginyalo resogo nyithindogo. Sasa venye nimeenda kuangalia nikapata moto imejaa kwa mlango, yeye mwenyewe ametoka nje, sijui alifanyaje tena karudi ndani. Kwa hiyo saa huyu mtoto anaitwa Shanteli akalia kwa uchungu akaniambia Mama Jeni naomba kuja nisaidie. Sasa sikuwa na venye naweza msaidia, mlango wa bedroom ni kama alikuwa amefunga na kifuli. Kuangalia kwa dirisha moto imeshika, gasi na nuka. Ikawa mtoto analia tu akiita jina yangu, Mama Jeni kuja nisaidie, Mama Jeni kuja nisaidie, lakini sikuwa na uwezo wa kumsaidia na nilikuwa tu peke yangu hapa. Kalure gi jirendego, miyono nobedo gi ichwang' bang' fwenyo ni jaode nonyuomo miyo mar ariyo ka bende ne gisebedo ka giyware kinde ka kinde. Kata kamano, miyono notony gi adhola mag mach. Maafa ya watoto wawili wamekufa bila hatia, bila kujua chochote juu yake na ile mzozo ambao wamekuwa naye. Mimi kama mzazi hiyo kitu imeniuma sana. Sasa kitu alikuwa anatuchangaza na tuambia tu yeye anaenda, hata already amebeba vitu zangu zingine, amefanya nini anaenda. Sasa mimi na mwenzangu tukamuongelesha, tukamwambia kwa ndoa lazima misukosuko itokelezee. Sasa wewe ndio rudisha vitu zako, fanye nini ukae. Mama na baba walikuwa nagombana. Sasa tumepoteza maisha ya watoto innocent. Gimedo ni masira mar mach no nomako nyaka ute jirende mamoko. Digni majo neg mach bende giywak ni emane omiyo masira no medo landore. Moto igezimwa juu vijana walikuwa wamejitolea. Kama tungekuwa na zimamoto hii mambo haigetokea mahali imefika. Watu wa kijiji ya Saina wamehangaika sana, wamepitia kipindi kingumu kuzima hii moto kwa sababu ya ukosefu wa vifaa za kuzima moto katika mji wetu wa Kajiado. Kalure gi komanda mar obila ma Kajiado Daudi Loro Nyokwe mane uloso kodwa yoro ng'wenyamo. Ringre nyithindogo noseter kar kano ringre mar Kajiado Referral ka giikore chwalo min margi e doho bang' chango. Diana Olunde, Ramogi TV. Ramogi weche moko nitie mamako mana dhok kendo hinyo chuny. Wameduru mana lemo ne pinywa ni. Wadhi mbele gi weche manyien ni piny Kenya otimo winjruok kod jokanyo mag sekta mar thieth mar chopo singo mar chwalo omenda ne chenro mag thieth kaka en dwaro mar duol matayo thieth e piny mangima men WHO kochopo higa mar 2030. Maendi ne oyangi kinde tieko romo mar jokanyo mar sekta mar thieth kotelnegi kod migawo mar thieth e piny Kenya ma osebedo ka dhi nyime e boma ma Nairobi kuom ndalo 3. Romo no ne en mar nywako paro ewi kaka piny Kenya nyalo yudo omenda mag chwalo ne sekta mar thieth kaka achiel kuom yore mag chopo lek mar chiwo thieth makare e yo ma oyueyo miluongo ni universal health coverage. Enhance national health financing systems, options to reduce fragmentation, strengthen procurement and purchasing, and improve prevention, cost effectiveness and efficiency. In this regard, in the area of efficiency, the government of Kenya will strengthen PFM within the whole of government for improved efficiency in health service provision. The forum has provoked us to assess progress made in implementing the health financing commitments, the challenges we have encountered, and how best to move forward together, both as a nation and the region as a whole. Joyie mag jodin Islam ne ochokore muskiti magi marengo odichieng' gi makende mar Eid ul-Adha ma ong'ere gi dongere kaka the Festival of Sacrifice. Nyasi ni timore higa ka higa e giko dwe mar 6. E pacho kaendi nyasi ni ne odhi nyime ka ote mag achiel mar oganda, kwe kod winjruok ne ochwal gi jodolo mag Islam. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo nodhi e muskiti. Nyasi mar Eid al-Adha en nyasi mar ariyo ma jo-Salam timoga higa ka higa mar jiwo yie, hera, chiwruok, bolruok, wichot to kod luor ma ng'ato nigodo kuom hala ka giparo godo sigand Abraham mane ochiwo wuode achiel kende kaka misango ne Nyasaye ma onge to. E kaunti ma Kilifi e boma ma Malindi, nyasi mar Eid al-Adha ne obagi e muskit mar Masjid Sheikh Nasor kuma jo-Salam okwa mondo chimre tir gi puonj mag Koran maler ndalo duto ma ok mana ndalo
magihingo nyasi makama. Kane oyalo e sub county ma Malindi, Sheikh Abu Katada Salim noyango ni nitiere pogruok e kind nyasi mar Eid al-Adha kod nyasi mar Eid al-Fitr. ya kuchinja tofauti na Eid al-Fitr, tunatoa zakatul fitr. Eid al-Fitr tunatoa zakatul fitr kabla hatujaenda kusali, ama hii Eid al-Adha tunachinja baada ya sala. Komachilo e county ma Migori, alam mar nyasi ne obagi e muskit mar Masjid Salam. Jakom mar riwruok mar oganda jo Salam e kaunti no, Omar Ibrahim, to kane loso oseo jod bura mamalo kuom midhiero masani okwako piny Kenya kuom kalo paro mar chik omenda ma higa 2023, ka giwacho ni jod burago okodich kod ngima oganda, bende e gikoni onge olemo matwak e kind Azimio kod Kenya Kwanza biro nyago, ka koro jopiny mondo oikre ne ting'o osigo mar pek mar ngima. Hawaangalii vile wananchi taishi, maslaha wananchi takuwa namna gani. Hawa naangalia tumbo yao na vile watafanya. Hiyo ndio kitu zao, hakuna kitu kingine naangalia. Sasa hata kama naongea, wataongea nini? Kila kitu na kushabitishwa. Sasa iliyobaki ni kuzika kwenye kaburi tu, wananchi wote wamezikwa. Kaunti ma Mombasa bende ne ukodong chien evialo nyasi mar Eid al-Adha, ka nyasi no ne otimore e alap matononoka. Joalo mag jo Salam ma Mombasa oko ni onge tiende piny owacho keto okenge e bero arita mag pinje maoko e samarita ma pacho ka to gi jwang'o, ka gilero ni kata mana monj mane otimore Lamu kuma ji 5 ne onegi gi jonjore ok ne onego timre ponono arita ne ojiw makare pacho ka. Vipi sisi tuenda nchi jirani kuwafanya kuleta kuwataka kuwafanya IGAD wafanye sulhu kwenye nchi nyingine, ndani ya nchi yetu twashindwa kutatua matatizo yetu? Itakuwa hatujafanya sawa. Ikiwa sisi tuna uwezo kuwasaidia nchi nyingine kutatua matatizo yao, kwanza tutatue matatizo yetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Enyasi no bende egijiwo jogo mani kod nyalo mondo parie jowetegi maonge kod nyalo, ka bende kwayo gi maduong' en nyalo kwe kod mondo sirikal oketo kenge mag duoko piny nengo ngima masani medo mana nyoro jo Kenya. Yoyote mwenye uwezo, si lazima uwe ni tajiri milionia. Mungu iko amekuruzuku, kila amekuruzuku, tinda mpe mwenzako, ni thawabu kubwa sana. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Wambera Ramogi TV ka wadwaro ne jo era mag Islam Eid Mubarak. Kopo kwa dhi yuyo matin wangia neno wacho nang'o ka endi. Ramogi TV an Mark Aluga japenga chiel ma Boom Center. Anenie yo makare kendo wabiro bedo kodi nyaka giko. Kama na ahinya Mark. Maendi wacho ni Elvis kutoka Nyakach. Ahero Ramogi TV gi chenro mokelo kod puonj mokelo. Kama na ahinya Elvis mos na jo Nyakach dala kanyo. Ma wuod Nyosingo mampaka Ikoma Tanzania. Awinji makare ageno joti Z dhi maber. Oyuga Junior kani wang'ang'a aneni kanyo mbija, erokamano kuom tich matek, ngime moingo wada, erokamano ahinya. Ruto wek duoko wae kinde machon, nyaka ng'eni Kenya koro ne osegoyo kang' mamalo, kiweyo nwa nyingi lakini mane kaka iwacho, ngima tek mokalo, lakini kata kamano ruoth ong'eyo, watim mana kinda. Mae Olumide en Kaya Urudi mano party. Okay. Mae Charles Kanya Munga wuoro gima mama no timo ne nyithindogo. Erokamano ahinya, meduru mana oro pacho 2-3-6-0 abro somo moko kuomgi bang' dakika moko machuok, lakini sani twadhi e yweyo waduogi weche manyien, kik idhi mabor ahinya. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Many have been lured into jobs abroad, only to end up in perpetual suffering. I met this girl by the roadside. I wish you saw how this girl is
desperate. Nimepata mteja mpya for my bureau. Meet Eunice, a naive village girl who's given an opportunity to go and work abroad by Madam K. Nenda Middle East. Ati? When did you even do the application? But is this really a golden opportunity, or will she be one among too many to be lured into the human trafficking syndicate by Madam K and Joe? The parents are caught in the middle. Will they listen to John's side of the story even as he is caught trying to save his girlfriend? We have to leave this place. Enjoy this unfolding story of Madam K only on viewsasa.com. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka wadhi ane mbele gi weche manyien. Ni doho Mashanzu oweyo gi rambun mar siling milion 1 achich moro mane omaki kitudo kod timbe njore mag Al-Shabab. Zakaria Kamal Sufi mosebed ka ogeng'ne stesend obila kuom dwe achiel. Itudo kod konyo kweth mar Al-Shabab nyiewo mwandu kowuok e piny China ka gitere piny ma Somalia. George Bati miyo ler mar wachni. E kinde ma monj mag njore ma itimo ka itiyo kod miruti mochiki e bolo osebedo ka timore e gwenge mag nyandwat ma ugwe ma pacho ka kendo lal kod ngima pisa magarita. Doho Mashanzu oweyo gi rambun mar milion 1 jal moro ma itudo kod kweth njore mag joka Al-Shabab. Zakaria Kamal Sufi ma osebed ka ogeng'ne tesendo bila nyaka ne make dwe mar 4 itudo kod tema mar nyiewo mwandu ma ichechni tiyo godo e monj e lo kweth mar Al-Shabab kowuok e piny China ka itero e piny Somalia. Achijno wachore ne ogolo e piny China bogi 3 mag gige lweny ka bogi 1 ne omaki to 2 mamoko pok oyangi kama ne otere. Kaluwore kod apisa matimo nonro e wi wachno Gideon Wambua, mwandu mane Zakaria Kamal Sufi ogolo e piny China e lo Al-Shabab oting'o kit ndege manyatindo ma idendo ni drones 5 kendo gin gi teko mar ting'o pi lita 10. Bende ginyalo fuyo mita 500 kowuok e lo e kor lwasi. Achiel kuom bogi manomaki mitudogo Zakaria bende ne oting'o mwandu ma iloso godo bunde, mwandu ma iloso go lep jolweny, tandarua mabor ne romo mita 3,000 mag losa kumba mag ema, sola manyasani minyalo ban, lewni ma ka ng'ato rwako kendo donjo go e lum kata bungu tok nyal fwenye, ka achiel kod ova mag jolweny. E ibogino bende noyude angolo 18 mag nyong'ong maneno maler otieno ka wang' paka, kalembe orieko mamako duol, saa mag lwedo ma itiyo godo e fwenyo maling'ling, toje 20 kod ogudu matek ka kod opuk ma itiyo godo gi jolweny. E kinde mabura ma omak ne Zakaria Kamal Sufi achich ma itudo kod kweth mar Al-Shabab ni e lwet jal buche Doho Mashanzu Yusuf Shikanda, obila medo dhi nyime nono M-Pesa kod bengi achijno mar yango jomosebedo kotudore godo e yore mag omenda ka bende gisingo mar ni othir chutho tim mora mora mar njore manyalo geto piny Kenya. George Bati, Ramogi TV. Kwa mbele gi weche mag njore ni moheo ji 200 kar dak masalama e kaunti ma Lamu manyocho monji kod jonjore ma ichich ni gin mag Al-Shabab ndalo 3 mokalo koro dak e sikund primary moro nikech giluor dok miechgi. Jonjore go osebedo ka monjo gi otieno gino ma osemnyayo luoro e kindgi kendo miyo koro gidar. Judith Omondi miyo ler mar wachni. Kar saa 1 okinyi wachopo e skund primary ma Juhudi kae iromonwa kod gwen mabende kulo chiemo e klese wayudo mine mafundo osikegi gitimo ikruok mar dok miechgi bang' nindo e skund primary ni ma bang' monj mane giyudo chieng' ngeso ma okalo mapod miyo gi kiondko. Tunahofia uhai wetu. Hiyo ndio imefanya tuamue tulale hapa kwa sababu huko tunakaa tukiwa na wasiwasi. Hatujaona ile usalama huko tuliambiwa tuliahidiwa. Na sasa ndio tunahofia, ndio mnaona tunakuja hapa shuleni kutafuta usalama kwa sababu nahofia ukilala kule ndani ya hiyo nyumba si utachomewa ndani na watoto wako wote. Tutasaidika namna gani? Wakati kunapokuwa usiku tunaona shida imeingia, na kunapokuwa mchana tunaona kumekuwa afueni, maana kila kona unaiona. Lakini usiku
ambaye amekusudia kulifanya maovu, huwezi kujua amekaa wapi. En monj mane oweyo chwo abich ka owito ngimagi. Kuomgi ne nitie japuonjre mar sekondari klas 10. Chwo modong' wuoro gino mabiro tieko monj ma kinde ka kinde, ka nyithindo to odong' ka parore gima dhi nyime. Tunaomba rais asikae huko, kwa sababu kama bila alikuja hapa kutuomba kura na akatuahidi siku 100 atatupea hii masamba, akuje hapa. Tunamuhitaji pamoja na Kendeke. Timothy Kimani en achiel kuom jogo mane ojotie skul, kata kamano odok pacho okinyi ka okinyi mar dhi nyime kod pur. Odhiambo ofundo ngedene kendo ochomo skul mar manyo kar nindo kaachiel kod joode. Unapolala hapa nyumbani kuna hatari, maana unaweza kuwa umelala usiku, jirani akaja akubishia mlango, mimi ni fulani njoo, akitoka inakuwa sasa yeye unashikwa na wale, wewe umeshikwa, inakuwa sasa wewe ni chambo ya boma nyingine ya karibu na wewe. Unakuta mnazenda hapa na mbali sana, watu wakiuliwa tu, lakini sasa jirani yako ndiye anakuita, si ule gaidi. Gaidi usikie sauti yake, utasikia sauti yake wakati utotoka nje, wakati tunachinjwa ndio utajua kumbe si jirani ameniita. Skund primary majuhudi ema osebedo kar jot mar jodak masalama e kinde ma monjo wuok kuom madhi higni 3 koro. Ka penjo gi maduong' to en ni piny owacho rito ang'o mar geng'o monj malalo ngimagi kinde ka kinde. Judith Omondi, Ramogi TV. Apedha ne jonjore mosebedo katimore gwenge ma Baringo South nenre ni koro nyuolo lemo. Jodak maluora no koro loso ngimagi kokale chenro mag pur, pith kod ohala bende. To kaka Millicent Adhiambo leronwa, jodak poyo kwe mosebetie ka gijiwore yore mag dongruok bende. Huyo mabandis walikuwa naishi sehemu ya Kargoroni ambayo ni sehemu ya hii mlima yote. Sasa wakifika masaa kama saa hii watakuwa wametokea huko wakuja watufahamia area hii, wananyemelea sisi kwa bandi. Igniario mokalo gode mae gwengegi ne gin pewe mag lwenje kod kuonde pondo mag jomaundu. Jodak e alwora Masinoni, Sereson, Embosos, Arabal kod Kasiela e tegot makar koron mayudore Baringo South ne odak matek kaluore kod njore mane omako gwengego. Mier nolokore kambi mara pisas magarita. Watu wako area, watu walikuwa naishi kuanzia Gaoni huko na hakuna mtu alikuwa anafika hapa. Walikuwa na mtu kishataka kukuja area hii mpaka ujulishe personnel ya security, alafu uende uletwe na kibaru na urudishwe tena mpaka mahali unaishi Mochongoi huko. Adola mag monj kod nek pokolal kaluore ni kinde moko jiaboro nonegi odiochieng' moro e monj mane odaro oganda mathoth. Monj norocho ngima ohala kod wuoth e alwora ma Baringo South. Hao mapandits walikuwa na mabunduki na hii watu wetu hawakuwa na maslahi yote, ni watu wa amani. So wakati walifamia eneo hili, mimi nilikuwa mmoja wao ambao nilikimbizwa, isipokuwa tu Mungu wangu hakuwa ameniacha. Jotelo ma Baringo lero ni apedha mosebetie kuom dweche omiyo kwe oduogo e gwengego kendo chuny oganda ochierne chenro mag dongruok. We are happy that there is peace and security. I also want to thank the national government and all who are concerned in bringing peace in the county. Now our people can farm. Korkoron, areas that was a no-go zone. The governor will tell you here that people have already gone to those areas and they are trying to settle. Kwa sababu, when peace is there, tunataka kushukuru na tukae kwa amani na tupendani. Tunaomba Mungu asitu kutuliza ili tuweze tutembee barabara moja kama jamii pana na taifa ya Kenya. Gwenge manotwere kod much magina sani ogonyore omiyo jodak odok e tijegi mapile kaka pur kod ohala. Puothe omeo kod cham kaka oduma, rabolo, afuoto kod nyanya, chiemo mapidho jodak kendo medo gi yuto mamoko e chiro. Nyaka sani cham chiek e puothe madirom hekalu 2. Moko kuom jodak bende odok e pith jamni tok kane omagi mwandu makamago e monj mane himogi kinde mokalo. Sani gwen kod adiek bayo e chirni manitie e kor gwengego. Jotich kod jodak bende jaromo ewi mesa kagigago gi kwe kod mor. Giwacho ni kwe e ber budho. Chenro mag thieth bende ochier
kendo jochiw thieth koro nyalo limo oganda ka gichwalo negi puonj kod thieth e dhot ka dhot, gino mane ong'ikore nikech monj ma kamago. Jotelo kod jodak medo kwayo piny owacho mondo med rido arita makono kendo konyo oganda mane tulo daro mondo ger ngimagi manyien. Tunaomba kabisa usalama izidi ili tuweze tujikimu kufanya bidii zaidi. Naomba kabisa mapati au watu kabisa wachengeo juu hawana namna ya kuchenga manyumba sao. Jodak ma Baringo South wacho ni giyudo fungruok kalore kod apedha ma itimo kod jolweny kaachiel kod obila e gwengego. Oganda mane opitho koro geno keyo mabup kod kwe mochwere. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Riwruoge ma ok mag piny owacho matiyo e kaunti ma Homa Bay osidayanga chenro mabiro konyogi e manyo yore mag dongruok ne jopiny e kaunti ma Homa Bay. Ka gitiyo e bwo mabula achiel ma idendo ni Homa Bay Sustainable Development Trust. Riwruok ma ok mar piny owacho men USAID emosiro chenro no mabiro dhi nyime kuom higni 5. Riwruoge go bende biro neno ni mwandu ma nitiere e kaunti ma Homa Bay otigo e yo makare kod neno ni jopiny e kor gwenge bende ngimagi olokore. Achiel kuom dwaro margi en neno ni jopiny obed gi duol mar siemo kuonde ma dongruok ok timre e yo makare. So after that, then we will be having a photo session. Opportunity to speak and to greet. USAID has embarked on a localization agenda across all countries and on all types of programming, whether it's the health program, our program in economic growth, our programs in education and youth, with the aim of putting local actors in the driver's seat of identifying local challenges, but also coming up with local solutions. Homa Bay Sustainable Development Trust is doing just that. Your strategic plan and the discussion today is evidence that through stronger coordination mechanisms and increased public participation, Kenyan civil society can enhance sustainable development outcomes at the county level. We are new in this office. We are just less than 1 year old. And our vision and mission is to ensure that we have a county that can address the issues affecting the people of Homa Bay. We know that you are going to do resource mobilization. Soon you are going to have a CEO and big offices, but we wanted to start small. So you have a coordinator has been very, very instrumental, being on the ground every day and seeing that the task force has what it needs to actually have this done. Wadoge counties ni lo malach mare romo eka 100 e gweng mar Gota Kara mayandi gino gere od governor, jalup governor kod speaker ma Siaya. Kore dhi gere dag ohala madhi muonyo siling milion 500. Jatend migawo mar lo e kaunti ma Siaya Morris Orege wacho ni dag ohala no isiro gi piny owacho ma Siaya kod mano mamalo bende. Wacho ni chenro mar gero dag ohala dwaro lo malach kendo Gota Kara emoyangore ni nyalo konyo chenro ni mar en oko mar chuny boma mar Siaya. Orege ne oloso ka ne ochopo e nyim komiti mar od bura ma Siaya matayo chenro mag loso budget. The national government has made an offer to our counties to find lands on which it would assist to establish industrial parks. I think this is a very important move in terms of attracting investment and also enabling investors to find suitable areas where they can invest. Gota Kara, as it's called, right now is going to accommodate the industrial park. Kamanone benua gere speakers residence, governors residence and deputy governor resident at Gota Kara. Wadon mo nimwakete industrial park kinti condition maning simka kono kwanyal provide lo then pesa ya kwa be yudo. For this budget wakete 150 million. Wangen the national government then another 150 million. For the budget mabiro ma 2023-2024
wang'eno de chako the industrial park at a cost of 300 million. Bas wadhi ni yue moro machuo kwa ng'ia ni wacho nango ka endi ma endi odhiambo ja namba kapiyo ja seme umbi japar ne jo machuo ni kidwa mito tigo mbaka gi minot mondi nono to dipo ka otimore marach. Ma endi Emi from Mfangano wawinji ka endi gi kwarwa miluongo ni Ogutu Martin erokamano ahinya Emi Mfangano ageno no dhi maber. Oyimotre Trevor ni maler kaka kelo no weche manyien to ana wuoro mama ma owang'o nyithinde maonge kata ketho to keturu mana Nyasaye mbele piny orumo. Ma endi Van kowuok Oyugis. Trevor ngima tek kodwa mang'anyo nyaka wadhi. Ma endi Esbon kowuok Pany Komolo. Oneno Ramogi TV eyo makare gi mama Pamela Maraga manyar Akwany erokamano ahinya. Meduru mana oro ote ugari 3:600 abro somo moko kuom gi apok waloro chenro ma kawuono. Kamano ikudhi mabor ahinya. Kanyiero kod mor dhi nyime. Inde mbone nadwa bedo lawyer. Kakoro piene mininde okinya ban. Weche mopondo be medo ng'eyore. Mushene dwa participation ni winjo. Pesa na mise cham. Oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore kind ji. Bona wanamgwenya sisi. Onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani saniji tema pek. Binga dala. Nyarko chia. Ticha Beach ka Ticha Beach, saa 1 gi dakika 45 otieno. Chiegni e show mamit maratari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go Ticha Beach ka Ticha Beach seche machal kama. Ka in jahera mar luo benga kata ajawa wakelo ni ngolo mubedo piny mayueyo mana mo Lungani kolo kol instrumental kaberni be inyalo lungani Boy Handsome Within and Without. Boy Handsome moment away aroji bed and breakfast sama pekni tilungani ngenja the entertainer. Kaka pile nya Ramogi wacho ni kete manaka. Ramogi Night, Ticha Beach ka Ticha Beach, saa 4 otieno. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajaumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Vitu zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gi okumba mar boda boda mari kata kama sira ojuki one kodi kike baji goi bang masira yudo okumba mar bima boda ne boda boda ni kawuono e nengo moyweyo mar shillings 100 kende *487*4# mondo mi yud bima boda. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Bas wadonjo ne weche mag tuke ni jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua norwako e kar dak mare makare jotugo mag Kenya manyocho dhi e tuke mag Olympic mar jotugo manigi ng'ol. Timno noyudo midila buora e tukego manyocho bagi e boma ma Berlin mane piny ma Germany. Ne giyudo midila 15 mag dhahabu, 4 mag silver kod 3 mag bronze. Jotelo mamoko manoyuore nyasi no noting'o jagoro mongirore Peter Tum, jaod bura ma Kipipiri Wanjiku Muya kod jakom moyiedhi mar Olympic Dhuo Chege. Piny owacho nomiyo joloch mag midila go omenda aching.
you want, Chapalu? All those individuals who got a gold medal, the government of the Republic of Kenya will give you 750,000 shillings. So those 10 individuals will carry 7.5 million. For those who won a silver medal, the individual medalists will carry 500,000 shillings. For those who won bronze medals, the individual bronze medalists will carry 300,000 shillings. And the team that won bronze will get 50,000. Tim mar Gor Mahia kawuono no bagne gi budho mar tipo gi kambi moro mar go punda kaluwore gi loch margi mar league. Nyasi no kocha mar Gor Mahia Jonathan McKinstry nowacho ni piem okosebedo mayot ni mar ne gichako season e kinde mane oketnegi kum mar nyiewo jotugo. Jatugo Benson Omala bende nopuoyo johera mag club no kuom sir mane gimiyogi. Kambino nomiyo Gor Mahia siling milion 3.6. It was always possible. It wasn't necessarily the most likely outcome, given where we'd come from at the very start of the season. 7-8 players in training some days, a real challenge in the summer with some off-field issues, a lack of a sponsor and difficult moment at the start of the season, and possibly the most difficult that the club had been in the last 20 years. So for us, this season was really about building, taking a young team under a transfer ban, 18 outfield players, and looking to build them, give them confidence, so that we would have a team for the medium to long term. I think it has been a wonderful season for me, and I think for the team too, because it's been a while since we last won the league, and I think we've made our fans proud this year. Sometimes we have lost some matches, but they've never left coming to the stadiums. But I think I just want to say thank you, and thank you for the support, and I think we have rewarded them with this trophy, and they have something to celebrate. Kambi maloso kong'o Kenya Breweries ochiwo sir ne tuke mag rugby mag Dallas Sevens mabiro timore dwe manyien e alap mar Jomo Kenyatta International Stadium Mamboleo mani Kisumu. Kambi no nochiwo sir mar siling milion 2 ne tukego mabende oseyangore ni thoro ga bedo maliet mokalo. Maendi dhi bedo tielo mokwongo mar National Sevens Circuit. Higa mokalo bende Tusker ema nosiro tukego. We are excited for this partnership to support the growth and development of rugby in Kenya. Dallas Sevens specifically is an important tournament for us. It is one of those places that you go and you feel you're really at home, the enthusiasts, people who really support the sport. Thank you very much. I'd like to take this opportunity to thank Kenya Breweries Limited through their brand of Tusker on behalf of the entire Kisumu RFC Executive Committee for this exciting partnership that we are now taking for the second year running. It goes a long way to give the fans the ultimate rugby experience that we expect from Dallas Sevens. Kwa kanyo ni team mar Kenya mar mene magoyo adhula e dho wath oyudo tiko machiel kachiel matero gi e tuke mag laro okombe mar piny ngima e piny Indonesia. Thuolo makamano nomi team mar Kenya bang' Cape Verde rem chope tugo makindgi kod Kenya. Kokalo e oboke manondiki gi migawo mochung' ne tayo tuke mag dho wath e piny ngima, Kenya nomiyo tiko machiel kachiel. Kocha mar team no nonyiso mor mare ni team no dhi e World Cup kuom thuolo mokwongo.
Naweza sema hii timu ya Harambee Starlets imekuwa na matayarisho mazuri. Tulikuwa kule mjini Malindi kwa muda wa siku 10 na tulianza vizuri, ushirikiano wetu ulikuwa mzuri na tulikuwa tumejitayarisha vilivyo kwa hii michuano ambayo iko hapa mjini Tunisia. Na kupata wokova haijatupatia ati tuende tukae. Hiyo ni changamoto, tuende tujipatie mazoezi zaidi kwa sababu ni motisha wa hali ya juu. So from the start, the team was already upbeat because we knew we were going to play one match and we were going to give it our all. And given the experience, we know that it was our first, but we were ready to battle it out. So now the team is really ready to go and take part in the World Championship because for them it's a new experience and they're eager to go, not just to participate but to compete. Wadwaro negi hawe maber. Kwa kanyo ni Jakom Athletics Kenya General Jackson Tuwei osingo ne jopiny ni ikruok oseketi motelo ne ng'wech mag Nairobi City Marathon. Jong'wech makwan gi oheo 8,000 osendikore motelo ne piem makamano. Motelo ne chenro mar kamano, Tuwei wacho ni ibiro pedh yien e geng apaya ma Nairobi Expressway kagi wacho ni arita makare bende oseketi motelo ne chakruok mar tukego eko. Tukego dhi timore giko dirani e apaya ma Nairobi Expressway. Partners within Nairobi, and what are the areas that are likely to, to cause a problem. So all that, and then meteorological department. You see, now we are expanding all that. The planning now expands to everybody, not just athletics planners alone. The planning goes beyond, goes really beyond. I can answer. Bas mane kama we chenro maro imore weche manyien wang'iane no wacho nango kapok oloro chenro ni nyakwar guoko cha pesa ma otieno walo kawuok Kodera Forest. Ngima tek maka joge ruto pod medo mana kelo chike mag buogo jo Azimio to kwa biol babo wuog oko mondo miwa yo ma wadaluwo. Ano chieng' owiyo mar Kisian boda awinjo maber to kamana ahinya. Mai David to wuodo wela kawuok Siaya Ndori to awinjo maler kod mama na Christine Odeny, nyaminwa Brenda Aweno kod Celestina Tieno kani Ndori Center Jondori wa musu waenye to kamano kuom keto Ramogi TV ka awinji mopugno an nyaka no makobono kani kalwatch to kamano umbi jamaendi abiero Steven wuodo riwo kanyipir Kenya chiko bungu matut sana to kamano ahinya. Mary kuwuok Migori bendo wacho ni Ramogi ler ahinya to kamano ahinya kuom keto Ramogi TV ka endie. Oro jaloko marwa kwa kuwono ne Winnie Adoyo nyar Kanyada wacho no nind maber. Anto nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo no Ombija taya nyakwar guoko cha pesa. Unind maber jokama wamor nukete Ramogi TV ka.